wantiere kod Daily Nation kaachiel kod The Standard. Atoking'iyo gazede ariyogi kawuono neno ka omipek gigo momipek e gazet ariyogi kawuono bet opogore matin. Akawang'iyo mara Daily Nation gino magimiyo peka en Raila to share power with Chief Minister. Matiende kaka Augai mar ODM kata jatend riwruokno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chano mar pogo teko tok kosedonjo e sirikal kaponi oyiere kaka jatend piny Kenya mar abich e pacho kae. To mar The Standard mana kinyalo wacho gino momipek kanyo. Aneno ka gazet mar The Standard itoboke mokwongo Joyce inyisowa secrets of day Kibaki was sworn in at dusk. Mago weche mano pandore koro wuok e lela e ndalo mabende Kibaki no chamo muma piny kayuso. Yes, mangiso ni koro ing'eni tanga lokore Joyce. Kang'iyo gazede ariyogi, kang'iyo gazet mar Daily Nation gi The Standard, nitiere kaka gitemo ng'isowa ni okwan mana e yo achiel. Wagoyo oriti makende ne mosenendo ker mar adek mar piny Kenya Mwai Kibaki. To e seche gogo bende siasa kore kotwere kendo itemo ng'iswa kadi kik wiwa wil ni seche ochiegni kendo nyaka wabed ni we are up to the game. Nyaka wabed ni wang'eyo gima timore e siasa kendo wabed ma akicha. Kiwacho ni seche ochiegni, sani wanyalo mana paro ne nyakwa Ramogi Ajwang' maneno wasani ni odong' ndalo 103 kende to piny Kenya chomo kata chopo dhie debe mano yiero mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Mane momiyo wanyalo wacho ni weche mag siasa sani koro chuo chieng' e pacho kae kendo jopiny kata jo siasa onego bed ni neno gigo monego be kata jotelo makare ma ginyalo yiero e yiero maduong' ma higani. Kata kamano Diana, ka wachako kod gazet mar The Standard. Gazet mar The Standard mana kaka isewacho ni secret wanyalo wacho ni gin siri kata weche mopandi mane otuch kata mano timore kinde mane jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki e kinde mano chamo muma tok yiero mar higa mar 2007. Mago moko kuom weche mano tuch no chamo muma e yor apanda. Ang'eni kinyalo paro gigo mano timore chieng' makamano tok chamo muma makamano emano aneno ka piny Kenya obedo kod tulo mang'eny ahinya kendo ok ne ber. Joyce, an bende mana kanyalo wacho ing'eyo ni kata bedo ni kwe noduogo bedo nitiere gik moko manoko yangore e lela ne jopiny Kenya. Momiyo aparo ni koro e gazet mar The Standard okawo thuolo ni e seche mwago oriti ne ma osenindo ker mar adek nitiere gik moko, nitiere kuku mar wach ma nyaka koro ung'e kata kugonye ka un thuolo kendo wacho ni oriti wawe thuolo koro dhi onindi. Wach makamano bende aneno komipe ka wachako kod itoboke mar 6 mano mar gazet ni mar The Standard. Itoboke mar 6 kae sani koro apar ni jod bura odiochieng' manyoro nyobago twak kotudore ka bende gin bende ne gichiwo luor mar gimogik ne mosenindo jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki. Ka bende par ne odiochieng' manyoro ema ne odiochieng' mogik ma bende no nindo e od bura kacha ka jopiny no yudo thuolo mar dhi nene ka jopiny be gone gi oriti. Last minute rush jo Kenya ni neno Joyce aparo ni neno tipo machal kod mago wakeini kachiel kod jodongo joma chuo gi jok marowere karingo ng'wech kech sane odeko to ringre ne koro neno odiochieng' mogik. Kata kamano Joyce mana kaka iwacho ni jod bura nyoro ni loso e tend Kibaki kendo ing'eyo ni od bura kacha paro opogore Joyce. Nitiere jok ma bende no ogolo magi kuma koro weche no wuokie ma iparo godo Kibaki, mi paro godo gik manotimore e tende. Wan wagoero kamano nikech e tende waneno gik mang'eny Joyce. Kata inang'eni somo kokale free education. Asomo nono. Somo nono kendo kamoro amora moninde ang'eyo no nindo komor. Kendo kaluwore kod twak kata gigo manyotuch e od bura ma
malo odiochieng' manyoro kata od bura mar National Assembly kinde mane gitwak ewi telo mar jatend piny Kenya mar adek mosenindo Mwai Kibaki. Kwang'iyo e gazet kae mana kaka ondike ni of fake tape and angry calls, day reluctant Kibaki won amid fury. Waparo ni yiero gima kamae kata nyaka ne jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki nielo rengo. Weche makamagi poko tuch kata ji osebedo mana kawacho weche mag berne kaka nokelo somo manono, kaka nomiyo uchumi mapacho kae ndi odongore yo makare. To wachni mabende ne kaka nochamo muma e yor apanda e higa mar 2007 manomiyo odonjo e telo e tamne mar ariyo. Weche makamago pok nobedo kata pok nowuok e lela. Mago weche mabende nyowuok ayango odiochieng' manyoro ka commissioner mar chonne waonge IEBC ne wantiere kod ECK aka bende ja commissioner machon mar ECK sani kata kaluore kod twak mabende nyobedo odiochieng' manyoro bende no wacho ni ne gibuok ahinya aka ninyiso gi e yor apanda ni kata kaka duoko mag yiero mag higa mar 2007 nolokore. Joyce, gima paro gimomiyo kuom thuolo ma nyeo migosi Kibaki owewa thuolo no teker Kibaki no owewa chakre tich abich, gimomiyo oganda pok osewuok ayanga mar wacho gigo manotimore ni samoro ing'eyo ni ka kwe osebedo okichal ng'ama dwaro ni mondo othir adhola mosechango, okichal ng'ama dwaro chiega adhola mosechango. Mai momiya paro ni ng'eny jo Kenya kinyalo chiko iti there is a very small percentage atamalo matin kende mano to otemo gwaro but giwache achieng' ni kama emano timore, but adier makende en niya nitiere gik mang'eny manotimore e seche mane eseche mano chamo muma e yor apanda, weche mang'eny notimore, ji nolalo kuodegi mag dak, dhano no dhi e refugees. Joyce, nitiere jok moko ma pod nigi mirima to ma inyalo mana tieki ka jo bura no bedo piny ket gine jotendwa Joyce gine ma ginyalo bedo piny kendo giwacha yanga jotele makoro yangi kendo chuny ji ogonyre ka gigonyo mane osenindo gigonye gi chuny achiel. Abende par ni weche makamagi nokelo lala ahinya kendo wach makamae kata toka tulo machalo kamano mano mar higa mar 2007 higa mar 2008 mane ma tok kanyo to Mwai Kibaki kachiel mosenindo Mwai Kibaki kachiel kod Raila Odinga nobedo piny kendo loso weche kendo tok mano waseneno ka kwe obiro kato bedo e pacho kae. Bendo nyalo mana paro ne jopiny ne odiochieng' manyoro mane odiochieng' mogika mane ringre mosenindo Mwai Kibaki nobedo bura mar National Assembly ka jopiny no migi thuolo mar dhi neno ringre makamano. Bende par ne odiochieng' makiny ma en chieng' tich abich kata Friday nyasi mar alam ne mar ringre mosenindo Mwai Kibaki biro tima e alap manyayo stadium abore Nairobi kae. Jotelo mopogore biro bedo e nyasi mar alam makamano, jopiny bende biro yienegi mar mondo mi oyuora e alam makamano. Akaito kochopo chieng' ngeso mano tarik 30 mosenindo Mwai Kibaki biro ter e kar yweyo mare mogik e dalane ma Othaya mano e kaunti ma Nyeri. Adana ka wadhi mbele gi nonro mar gazet ito boke mar 8 kae bende podi iwacha weche gi motudore kod tho mar Mwai Kibaki mane jatenda piny Kenya mar adek e pacho kae. Ka ito boke mar 8 kae koro sani waneno mana kitemo pim tudruok mane Mwai Kibaki nitiere godo kod Uhuru ma en jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta. Ang'o minyalo wacho kotudore kod man? Wach maneno ka Joyce ni kara chalni ker masani Uhuru Kenyatta ne en godson. Awacho nang'o notice awacho nang'o Joyce godson an kaka nyalo understand nochung ne batiso koro mangiso ni ker masani kata wuode mar kanisa en wuod mosenindo Mwai Kibaki mar kanisa donge mangiso ni nitiere puonjruok manomiye, nitiere puonjruok manonyayo. Ing'eyo ni ndalo matinde Joyce mana konyalo ng'iyo matin e piny masani kisechung ne nyathi e batiso to mane kaka wiyi owil kode to it is required idwaro ni sami chung ne ng'ate batiso Joyce ichung kode kendo itae kinyae kipuonje kech koro in janyuolne ineno ka en ranyisi makare ni wuode mano puonjo e weche mag Kristo, e weche mag nyayo kwe, weche mag dongruok emoduogo bedo ker masani Joyce.
kinyalo ng'iyo chieng' mane ker Uhuru Kenyatta nodhi goriti mogik kata chieng' mano yango chako goriti mogik ne ma osenindo ker Kibaki ni neno ka ne en gi mirima en mana gi lite chunye no temo kabisa kaka ng'ama dichuo to wan kode. Kata kamano Diana, ka wang'iyo kapod wantiere ito boke mar 8 kae, iwacho ni e higa mar 2007 Uhuru ne rika en jatenda jogo kata kweth mobalo kata mapingo piny owacho. To kanyo ema ne owuok kata ne owuok kanyo koseweyo bedo jatenda opposition kata kweth mapingo piny owacho kendo koro no owuok kanyo odhi oriwore gi wuon mare kata godfather mare mana kaka ondike e Gaset kae kanye ma tudruok mare kaachiel kod Uhuru mosenindo Mwai Kibaki no chakore kendo iwacho ni nok ging'eyo ni godson kata wuode mabatiso obiro wene telo mar mondo mi okaw kom kaka jatend piny Kenya marang'o. Wanyalo mana wacho ni kendo picha ma aneno ang'e ni nyakwa Ramogi Ajwang' aneno e wang' jowi mare kanyo mano picha mar Pope mar kanisa mar Kopere. To bende nitiere jatend piny Kenya mar 2 mano senindo Moi Daniel Torotich Arap Moi nitiere magi jotend piny Kenya te mosenindo Mwai Kibaki bende nitiere kan to Uhuru Kenyatta bende nitiere kan kendo kwaneno picha no Uhuru Kenyatta pod ne tin ne pod otin ahinya. Wanyalo wacho ni pod ne wuoyi ma tich ma pod ne tin ahinya kendo wanyalo wacho ni magi e jogo mane omako lwete kendo koro sani otegno ma koro en jatend piny Kenya. To picha ma kamae en picha ma en nogo e higa mar 2015 mane pono giromo kod papa ma kanisa Jokopere. Kendo mani ranyisi ni koro migosi kata ker mosenindo Mwai Kibaki no mor kod telo mar Uhuru Kenyatta nigi kech Joyce kwanyalo paro Uhuru Kenyatta okawo telo higa 2013 ka okwariambo to mane higa ne 2 years kaka jatend piny Kenya. Aparo ni kata kineno picha no Joyce ing'eni wacho gani a picture speaks 1,000 words. Inyalo neno ka ker ma osenindo Mwai Kibaki buonjo mokalo matamre gi nono no mor kabisa. To kata kopogore kod wachno mar tudruok mar mosenindo Mwai Kibaki kod jatend piny Kenya masani Uhuru Kenyatta, ito boke mar 9 kae mar gazedni mar The Standard bende koro wacho maling'ling moko ma bende notucho odiochieng' manyoro kendo ne watimo gie weche manyien aka koro ringre mosenindo Mwai Kibaki ibiro ter e dalane Mothaya e yor ndara ma ok e yor kor lwasi kata kiting'e kod kalapapla. Mae biro bedo tok nyasi mar alam kata rikwa mas ma bende biro timno odiochieng' makinya e alapa Manyayo Stadium bore Nairobi kae. Weche gi no yang kod jatenda Rita Fred Matiang'i ma bende no wacho ni gimano morago no wacho ni nyaka koro wami luor gino ma familia mar Kibaki dwaro kendo nyaka wami luor gino ma KDF dwaro nikech gigi duto te en chenro mar KDF joarita kwe en chenro mar kanisa kaachiel kod chenro mar anyuola. Mae momiyo koro ker ma osenindo Mwai Kibaki ibiro ter e yor wuoth. Joyce aparo ni ma dhi bedo nyasi mogik manigi luor kendo manigi nyadhi mamare owuon kech inyalo paro ni nitiere jo Kenya mang'eny mane ok oneno wuodhe from Kwali kigoleli kitere e od bura kuom ndala dego ma thuolo ma koro ibiro mi jogo manitiere kaka gwenge mag Dhaya, gwenge mag Nyeri mondo gine kaka timore e piny mar Kenya. And as a patriot kaka ng'ano mohero pinyne Joyce aparo ni ma bro keto mana herani ne piny Kenya dhi malo kendo waketo wang'wa. To bende amora ahinya kalore ni jomoko nyocha yware ahinya ewi kamonego beni kete mosenindo Mwai Kibaki kar yueyo mare mogika. Nitiere jotelo moko mane lieko ni kalure kod gik mosetimo ne piny Kenya, kelo somo manono kata free primary education, agero apayano mar Thika Road kaachiel kod bero uchumi mapachoka. Jotelo moko yande lieko no nego beni iike e Heroes Corner. To sani amora ahinya ka bende sirikal okaw okang' makende mar neno ni
omi Mwai Kibaki gino mane chunye gombo. Chunye ne gombo ni tok koseng'ielo rengo to oike e dalane ma Othaya kacha bath min ode Lucy Kibaki ma bende nosewito ngimagi. Omiyo ma bende biro miyo jopiny kata jo Othaya kocha thuolo makare mar bedo kode kata mar goyo riti negi e yo makare. Kaluwore ni kono bende manodonge kendo dake kuom thuolo mang'eny. Aparo ni en gima kare Joyce, seche duto te home is always the best. Kendo ka ng'ato kwayo kata ka ng'ato dwaro ni mondo timne kamano, en gima kare mondo uchop dwaro kata gombo mare odiechienge ne mogik e piny Kenya. Atka wadhi mbele ka koro waweyo tenge wechego mag mosenindo jatend piny Kenya mar ang'wen mano Mwai Kibaki ma bende nyaka sani pod waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne osiepe kaachiel kod familia margi duto ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi ojiwgi e kindegi ma gintiere kod kuyo. Ka wadhi mbele ito boke mar 10 kae Diana, awachni mar running mate sani koro kelo wich bar maduong' ahinya ne riwruoge mag siasa. Aka koro ito boke mar 10 kae sani koro jatenda duond burano mar Wiper ma bende nitiere riwruok mar Azimio la Umoja sani koro owacho ni en onge tiende mar mondo mi onyise ni ondikre kata o apply ne lemono mar bedo jalup Raila e ng'wech mar laro komten piny Kenya mane yiero maduong' mahigani. Benda aneno ka ito boke no mar 10 benda neno ko wacho kanyo ni ka okoyiere kaka jalup Raila Odinga laro kom mar ker to oneno ka ombulu mae gwenge mag ugwe nyalo biro dhi piny. Okang'eyo Joyce, to gima anaparo ni en gima kare, en ratiro ni kowach ni ji ondikre te. So en gima kare ni mondo kidwaro bedo jalup jatelo to wate walwa lai midwaro mondo wandikre. Kata kamano taneno ka Migosi Kalonzo Musyoka to nigi geno kabisa kendo iwacho ni he believes in himself. Yani ong'eyo mowacho ni en gi yie kuome Joyce kendo ong'eyo ni ene monyalo telo maber kaka jalup jatend Raila Odinga. To bende wacho ni nobedo no ringo e kinde pani Raila Odinga ma ke mokwongo amare mar laro komten piny Kenya e higa mar 2013 higa mar 2017 owacho ni en ema nobedo jalup Raila. Ang'o momiyo sani ok dwa ni obed jalup Raila? To mana kaka isewacho ni ber ka en bende ochwalo andikruok mare ko wacho ni en bende ochwalo application mare ni odwa bedo jalup Raila. Kanyo ema inyalo tim giyo mar yiero jalup Raila e yor ratiro. Kalure ni nitiere jomopogore opogore ma bende oseliekore ne dwaro bedo kata nyalo bedo jalup Raila. Mano moting'o Martha Karua, nitiere Peter Kenneth manen jaod bura machon Magatundu, kaachiel kod Peter Munya bende nitiere kacha, wanyaka gi Liki Nyanjui mano gavana ma Nakuru. Jogi duto gin bende apara ni ber ka gimbe gi oro kwayo margi. Parni bende Azimio la Umoja nyoro no yiero kata no chuogo aput mar ji 7 mabiro konyo e yiero jalup Raila. Mimiyo gino nego tima e yor ratiro maonge mibadhe moro. Mangiso ni aput kata komiti mano yier mar ji 7 cha Joyce obiro konyo e ng'iyo ng'ano maber, the most suitable candidate, ng'ano maber mabiro konyo kata biro konyo Raila e chopo lekne mar bedo ker mar 5 mar pacho kae. Joyce, gima bende daher wacho en ni mana kaka wasewacho chien kanyo ni en ber mondo walu ratiro. Gimomiyo en kama ok ni jite rango mbulu Joyce. Ineno ji 7 ma bende gombo bedo jalup jatend Raila Odinga. Gin bende ginyalo mana kelo mbulu, but jopiny dwarang'o. Ing'eyo ni komiti no oketi mondo bed a listening ear, obed ni gichiko itgi oko mondo giwinj ni jopiny to dwaro ng'a, giwinjo kuku mar wach e kor gwenge. Emomiyo koro ka giketo komiti ni to gibiro winjo kasto gibiro make decision kata gibiro golo paro mabiro konyo not only jo Azimio One Kenya to ne jo piny duto mago ma gombo ni jalup jatend Raila obed ng'ama kama kata ng'ama kama. To bende par ni duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC bende ochwalo nyime tarika mag walo jogo mabiro bedo jolup jogo malaro kom mar ten piny Kenya. Nonego bed ni kawuono tarik 28 e tarik mogika mar yiero jolup gi. To kata kamano tok ng'ur ma bende ne gichwalo makoni kod kocha sani koro ochwal nyime tarik makamano nyaka tarik
16 mano dwe mar abich higani, kendo koro gin kod thuolo mar ndalo madirom 20 mar bedo piny, gilos odgi, ginyalo sumo paro kuwuok kuom jopiny, ginyalo ng'iyo ng'ama nyalo kelo kwano mbulu mathoth kaponi oyiere kaka jalup Raila, mano e ng'we laro kom tenda piny Kenya. Kata kamano yuaruok makama onge Azimio la Umoja kende. Kenya Kwanza kocha bende nitiere yuaruok makoni kocha kaluwore ni podi gin bende pok gi chugo ng'ato. Yes. Aparo ni Joyce ing'eni ma koro iluongo ni wich bar. Kech ing'eni jopiny duto rito ni odhi e gwenge mage. Ing'eni mane the major thing makoro jopiny wacho ni boyan jakorwa odhi e gwenge mage to bonyalo kelo mbulu e mesa. That is what jo Kenya ng'eyo. To en gima ber ni omed gi thuolo kendo Joyce elendo mano yango kod Junet Mohamed mano jaod bura masuna ma ugwe kocha Migori no wacho ni kamiti mar ji 7 no omi mana wigi 2 mondo bed piny kendo olos oik ot mondo ging'e ni ang'o manyalo timore makare mondo kik bed niya nitiere ng'ur moro manyalo kelo tulo kata manyalo kelo tungni e riwruok machal. This is the same thing mabende timore Kenya Kwanza. Gin bende gisechako keto odgi kanyakla achiel makoromo tarik 16 wenge duto rango, wenge duto ite duto rito mondo wawinj ni to itakuaje biro chalo nade wadhi bedo gi jotelo machalo nade bende ginyalo kelo dongruok kech mano bende question. Ato bende par ni odiochieng' manyoro bende nitiere wakeini moko wanyalongo ni professional women masani koro gin to giwuok oko ka gin gidwaro ni Martha Karua kata jatenda duond burano mar NAK Kenya emobed jalup Raila e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya. Ka koro giwacho ni gin kaka joma mine sani koro gidwa tieko wachno mabende iwacho ga ni joma mine gin wasigu mar mine wetegi. Ka koro gidwa chung' motegno e tok Martha Karua mar mondo mi gi dhire mbele ene mubeda jalup Raila. Nyaka sani wanyalo mana wacho ni Martha Karua kaachiel kod Kalonzo ema ponono nitiere ng'wech makama nikech waneno ka joma moko go mabende ponono selieki ni nyalo bedo jalup Raila. Onge ng'ata ma ponono sewuok oko mar siro gi kwatiyo kata kod ranyisi Peter Munya wantiere kod Liki Nyanjui mano gavana ma Nakuru. Gin nyaka sani wanyalo wacho ni podi onge ng'ata ma ponono wuoyo negi kata dhiro ni sona ng'ane kacha. Weche no liekore alieka to gin be giwegi ok pok giyangore gin giwegi ni gimbe digiher ni mondo gikaw kom machalo kamano. Piny kanyo kapod wantiere rito boke mar 10 kanyo bende jatend migawo mar arita mano Fred Matiang'i bende sani koro wacho ni oseket kata osetieka ikruoge mar nyasi mar alam mabende biro timne ringre mosenindo Mwai Kibaki mano Nyayo National Stadium odiochieng' makinya ka koro giseketo pinya okenge duto mar neno ni arita obedo e yo makare odiochieng' makinya kinde mabende jo Kenya duto kaachiel kod jotelo biro riwore Nyayo National Stadium mar lemo ne ringre mosenindo Mwai Kibaki. Kata kamano Diana, weche pod aneno ka wantiere e gazet ni mar The Standard nitiere wach moro ma ponono kendo mako wang'i kae. Kata ka wanyalo ng'iyo machinglo mantiere ito boke mar 16 mane gazeta mar The Standard kae. Machinglo makamae aneno ng'ato kae ochalo ng'ama mama. Orwako law mondik ni IEBC kae to nitiere penjo moro ma ponono penjo kanyo. Have you guys registered to vote in the coming elections? Openjo gi ka ponono gisendikore mar kaka jogo ombulu e yiero maduong' ma higani. Magi nyalo bedo no wuoyo kod jopiny kose gin jomage. Joyce, aparo ni magi gin jopiny, but gima achaka paro ni gin jomanigo. Kech king'iyo ka Joyce, magi jomorwako angolo. Joyce jogi orwako tai gi suit. Kendo giketo math e mbele gi nitiere jok moting'o nyaka wawacho ni siga oting'e lwete kanyo. Ing'eni gin ngima dhi mbele emomiyo aneno ka oting'o ndawa e lwete. Yes, oting'o ndawa e lwete. Koro gin weche mag raha momiyo nyaka koro penj ni buse register kech magi the same people Joyce ma
siko kago koko kendo siko kayuagore ni ok jotelo ma wayiero ok gin jotelo mabeyo. To samoro king'iyo chien Joyce gin jogo ma ok kawo ombulu, jogo ma ok ondikore, jogo ma ok yier jotelo. Girito ni jomoko yier koseyiero to yuagruok kod muodo lak. Ma koro gidongo. To kata dana kapok watieko gazedni mar The Standard, ka wanyalo mana dok chien nyaka ito oboke mar 4, wamule weche mag somo matin. Aka koro duol mochung' ne penje pacho kae manoneka. Sani koro miyo candidates kata jopuonjre jumbe 3 mar ndikruok kaka jogo mabiro timo penje mago mag KCPE kaachiel kod KCSE mano mibiro tim higani. Ito oboke mar 4 mano mar gazeta mar The Standard. Aka koro chenro makama Indian korka parapano ne onego bed ni time eyo makare. Ka koro kaluwore kod gazet makama nitiere jopuonjego mag grade 6, standard 8 kod mago mantiere class 12. Aka bende koro gibiro timo penj makamago e kind dwe mar 11 kod dwe mar 12 mano mar higani. Maendi bende koro ema biro kelo giko mar kalenda mar somo mosebedo aruya nyaka tuo mar COVID-19 ne muoje pachoka. Yes, Joyce, aneno kanyo kowach ni grade 6 learners bende ibiro dwar ni koro ndikre ne penj miluongo ni Kenya Primary School Education Assessment. Ok en kaka wan watimo KCPE gi KCSE to rumo. Jo grade 6 ibiro timo penjno mar KPSEA. Nyinge to duong' ahinya Joyce. To ma itemo mana par ne jonyuol ni seche tin sana mondo giikre ka nyathini ni grade 6 usilale kikininde iti ni konye mapiyo mar mondo mi ondikre kaka jago madhi timo penj. Bende gino monego bed ni waparo ne jonyuol, ondika maber kata wach maber ni chenro mar ndikruok makamano en nono. Mak mana ni jogo mapo nono nuoyo timo penj makamago kata jogo mandikore kaka private students kende ema biro chulo e kinde magindikore kaka jogo mabotimo penj mano mar grade 6 class 8 kaachiel kod class 12. Par ni skunde moko kochopo kindegi mag ndiko jopuonjre madhi timo penj ponono gidwaro ga pesa mathoth ahinya kata omenda mathoth kowuok kuom jonyuol, to jonyuol moko onge nyalo. Jonyuol moko, jopuonjre moko wuok e anyuola mochando maponono mane manyalo bedo gino matamo gi ndikruok kaka jotim penj. Omiyo ka sirikal wacho ni chenro makamae onge omenda moro amora michulo, nyalo miyo jopuonjre mathoth ahinya wuog oko ondikre kaka jogo mabotimo penj higani. Aparo ni migawo mar somo bende tiyo matek ahinya kech koro okwa jotend skunde, head teachers, mondo ne ni nyithindo mandikore obed ni gin mago mosebedo ka somo e skundno kuom thuolo malach, iluongo ni bona fide students mag skundno, kendo giwacho kendo migawo mar somo medo wacho ni skunde manigi nyithindo matin ne 5 ok bi yienegi mondo gindik nyithindo ka giikore ne penj mar dwe mar 11 kod dwe mar 12. To bende ito oboke mar 2 kae bende pod aneno mana mar 3 ok mar 2, ito oboke mar 3 mar The Standard. Bende aneno ka nitiere identical twins rude machal ahinya. Aka koro iwacho ni not even KCP and KCSE grades could set apart identical twins. Aka bende koro iwacho kae ni nyidendi 2 go negi yudo marks 380 mano e penj mar KCP mane gitimo higni 5 mokalo. To sani koro negi timo penjno mar KCSE to kendo koro giyudo grade mar B- mantiere kod points 57. Matine ni rude ginyalo bedo ni gin rude to pachgi be tiyo machal kose. E gima nadwa penji ni sama ne rude gilosore mangiso ni Mungu nomiyo gi paro machalre kech ka nyithindo ginyalo yudo KCP no even onge kata difference mar 1 mark giyudo 380, KCSE bende giyudo B- mar 57 points. Nitie points mopogore Joyce wacho ni hono ma Nyasaye. Onyalo bedo achiel kuom hono ma waneno. Akata kamano dana ka waketo tenge oboke ni mar The Standard, wamule mana mapiyo gazeta mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation mana kake wasewacho thuno wach mabende omipeka en Raila to share power with the chief minister. Mai en achiel kuom gigo kata okenge mabende koro riwruogno mar Azimio la Umoja dwa temo biro godo kapo ni ok oyier ng'ato kaka jalupne. Kalore ni nitiere joma thoth ahinya madwa bedo jalup Raila. Kapo ni ok oyier jagono kaka jalupne to nitiere lemo moko ma inyalo ndusne kapo ni Raila bedo jatend piny Kenya mar 5 e pacho ka yiero maduong' ma higani.
Kata kamano wach makama aneno komi pek ito boke mar 8 kaachiel kod 9 bende gin mana weche mabende wasewacho kae ka wich bar makamano nitiere Azimio la Umoja ka bende nitiere riwruogno mar Kenya Kwanza. To e Kenya Kwanza kacha bende waneno ka Mudavadi mano jatenda duond burano mar Amani National Congress. En koro sani nowacho ni ka Ruto ponono obedo ker mar 5 kata jatend piny Kenya mar 5 mapacho ka en odwani opogne atamalo 30 mar sirikal. Nyalo bedo ni en koro osewuok e ng'wech ok odwa bedo jalup Ruto kose nang'o. Aparo ni dongi ng'eni ikuongo ing'iyo ber mabiro mbele Joyce. Samoro bedo jalup jatend, we never know, wang'eyo bedo jalup jatend ng'ato ok bi miye lemo mo koro dwaro bedo kata yudo atamalo 30 modwaro no. Joyce aneno ka bede ito boke mar 8 kod 9 magi mana weche mag siasa kendo ineno ka koro UDA osechako pogo oboke mag osechako pogo certificates mag ne jogo mabende nyo yombo e nominations manotim wigi 2 mokalo man mondo mi ji ochak ikore ne campaigns kendo gichak ikore ne dwaro mbulu sama giikore ne yiero mar tarik 9 dwe mar 8 seche odong' matin Joyce. Ato kendo kineno ka ne gichiwo oboke makamago kata certificates makamago ne aspirants 1745 ka moko kuom jogo mabende no yudo otiko makamago oting'o jogo ma olap dhog gi ndong' ne komno mar gavana magin Johnson Sakaja kaachiel kod running mate mare James Mushiri. Ka Johnson Sakaja olap dhog gi ndong' ne kom gavana ma Nairobi. Nitiere Kirinyaga mano gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru, nitiere kanyo Susan Kihika ma Nakuru, Dr. Hilary Barchok ma Bomet, Kwale Fatuma Achani, Dr. Eric Mutai ma Kericho, Narok nitiere Patrick Ntuta, Aisha Jumwa ma Kilifi, Patrick Ntutu, Aisha Jumwa ma Kilifi, kaito nitiere Cecily Mbarire, jotelo opogore kanyo mabende UDA ne ochiwo ayanga nomination certificates mag odiochieng' manyoro. Parni wachni mar nomination bende ne waneno ka nokelo tulo mathoth e pacho kae ka nitiere jomoko ma ponono wacho ni negi yombo e nominations makamago to omagi otiko. Mana ok UDA kende, nyaka ODM ne waneno gwandruok machalo kamago ka moko kuom buche bende no chwala e nyima aputa kata komiti ma winjo ng'ura mag welo mawuok e duond buche mapacho ka. Joyce, gima omora bende ne jogo ma osekawo tiko margi duond buch siasa no mar UDA en ni wakeini wang'ni owuok oko Joyce. Ing'eyo ni chakri higa 2013 mane devolution ochakore ma nwachako bede gi governor senators from that time ne pok wayudo governor ma wakeini nyaka 2017 mano yude governor Sadek mano moting'o Waiguru, oting'o mano senindo Joyce Laboso kachiel kod Charity Ngilu. But sani neno ka wakeini owuok oko kendo neno ka tamalo maduong' mar wakeini koro sechung' oko kendo gibiro laro komno lemono ma ji osebedo ka paro ni en mana mar joma chuo. Donge mana gima temo nyiso ji ni nothing is impossible. Onge gima tamore timore kisewuok oko ni dwa timo ato donge chopo kae. To bende mine mathoth onego be ni wuok oko mar laro kombe mopogore mag siasa mar mondo mini kik gidonga chien ni owene gi kombe go maponono mag women rep kata moko mapono ni biro walgi ni gin girita ok ginyal dhi rakore. Omiyo ngama miyo kowuok oko mar mondo miyo rakre kata kod joma chuo to ber ka jopiny bende neno kanyalo sire mar mondo miyo oyud kom modwaro no kaluwore ni telo inyalo ng'iyo kata gi manifesto ma ng'ato kelo. Inyalo bedo ni chayo ng'ama miyo ni en ng'ama miyo to ponono manifesto ma intiere godo nyalo bedo ni ber kata moloyo mar ng'ama dichuo ma ponono gichung' godo e laro kom mar siasa makamano. Joyce wacho ga ni ng'ama miyo emong'eyo lit mar nyathi. Omiyo samoro joma mine mochung' gi Joyce nitiere gima magiseneno e gwenge mag Kilifi, e gwenge mag Kirinyaga, nitiere gik magiseneno ma samoro ok morgi kaka ng'ama miyo nyaka los odi maber. Semoro omiyo gidwaro ni mondo gichik itgi ne nyithindo mosebedo ka ywak kendo gichop dwaro margi. Joyce aparo ni ma okang' makare ma piny Kenya bende kaw kendo adapt. Neno nitiere research ma wacho ni
Kenya kende manigi atamalo matin mar wakeni manitiere e od bura mar Senate kachiel kod mar od bura maduong'. To pinje mamoko kaka Rwanda, Tanzania, Uganda nigi atamalo maduong' mogik. Aparo ni piny Kenya wang'ni wan bende wabro bede rank mamalo mar jogo moketo wakeni mang'eny e od bura mar Senate kod od bura mamalo. Mana ka wadhi mbele ito boke mar 4, 5, 6, 7 bende pod waneno maka otudore kod wechegi mag wuoth mogik mar mosenindo jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki mabendi biro tere kar yweyo mare mogika kanyo kochopo chieng' ngeso e dalane ma Othaya mayudore e kaunti ma Nyeri. Bende ka podi itimo ikruoge makoni kod kocha mar neno ni kopo makamano kata wuoth mogik mar mosenindo Mwai Kibaki otimore e yo makare. Ka bende e itoboke mar 6 kae bende neno ka wach ni welo maderoma 15,000 ema igeno ni biro bedo e alap ma approved approved grounds mayudore kar chung'on bura ma Othaya e kaunti ma Nyeri. Mano chieng' ngeso ne nyasi no mar kopo mogik mar mosenindo Mwai Kibaki. Kendo mana ang'eyo ni arita oseket kanyo yo makare. Ripota marwa Walter Nyambago osebedo ka goyo tach e gwengego mag Othaya kendo kalure kod lipode mosebedo ko okelonwa giseketo kanya arita e yo makare kendo giketo ikruoge e yo makare maneno ni kopo no obedo e yo makare kendo ochiw luor mogik e yo makare ne mosenindo Mwai Kibaki. Joyce ng'eni singo en gowi samane wayawo Ramogi TV kokalo e duond jofwambo manochung' e mbele jo Ramogi TV te ne wawacho ni biro manye biro kelnigo koa nyandwat milambo koa malo kod piny. Omiyo sani Walter Nyambaga nyicho go tach chakre tich abich e janeno mar Ramogi TV med mana kete ka kech wechego ibiro lunigi koa kuma gintie kendo gibiro chopo ni e dhodi kama intiere. Joyce gimoro mako wang'a ito boke mar 12 mar Daily Nation. Iwacho kanyo ni Pangani Police Station flagged as report shows police killings are on the rise. Pangani nitiere mana machiegni kodwa ka. Kendo kalure kod report mogol kod missing voices riwruok moting'o ji 15 kata civil society organizations 15 oyangore ni Pangani Police Station oserecord 219 cases in 219 cases in 2021 kende. Mano kopogore gi 2020 mane gindiko cases 168. To magi ng'eni gin cases mag jomotho, jomonegore, magi cases mag joma lawre and Pangani Police Station koro imiyo wang' matut Joyce. Aparo ni ma gima koro okelo buok mathoth kendo nitiere gimonego tim report machal kod mano. Report makamae nyalo bedo ka buogo chunya ahinya. Kalure ni weche makamagi osebedo ka timore. Iyudo kata ni ponono omak ng'ato otere tisendo bila to olala poya nono. Bang'a thuolo matin kendo iwinjo report ni onege. Koro wakia kinege tesendo bila kanyo kata ponono inege kumachielo. But wach makama aparo nego beni timo ne nonro matuta ahinya. Mari yango ni ang'o momiyo kata Pangani kae ang'o momiyo buche makamagi ng'eny ahinya to ang'o makelo gi ang'o matimore. Nitiere malingling mane ma ponono ji ok nyalo bedo ni jogo ma imako kanyo otimo ketho moro ma bura monego kata gino monego bene timo negi en mana nego gi kose oyo. Wach makama onego timne nonro matuta ahinya. Aneno kanyo kendo Joyce ni 219 ji cases 219 187 gin nek mag obila. Joyce adwani mondi para neni iluongo ni moto mar police en gang'o utumishi kwa matinde ni onego beni gitiyo ne jite maromre maonge baguzi. En gima buogowa kakoro utumishi kwa wote makoro oyangore ni 187 gin police killings. Joyce nitiere gima onego tim. Nonro nego beni timo matuta ahinya kotudore kod wach makamano. Mar yango kapo ni obila wang'eyo maber ni obila to ema beni mako jogo moketho
ketho to be gin gi ratiro mar nego ji e tesendo bila kacha koso nego be ni girito ka ng'ato otere doke mondi ong'adne twech kata ong'adne bura mora ming'adone eka koro ginegi magitimo. Adana mitanitiere wach machielo kendo momako wang'i kapok watieko nonro mag Gaset Okinyi ma kawuono. Aparo ni weche mag mlo, Joyce, weche mag mlo kik wiwa wil ganeno kanyo ni maize flash shortage looms as millers go through stocks. Mane ito boke mara para na ito boke mara paga uchiel. Ja hera mara mogitevi kata ja piny Kenya. Piny medo manaridore nikech koro oduma onge. Kendo samoro wanyalo biro koso mogo kata samoro beche nyalo biro idho. Ma bende na neno kamora aneno nonro moro ni bende jogo maloso mo bendo yango ni samoro bech mo nyalo biro idho mokalo kako idho ma okalo sani. Yes, nikech the same iyuak makoro maize flour millers golo ni iyuak ma bende gimbe gigolo ni gin out of stock. Iparo Joyce koro warid manokanda kata bedo ni en rido kan to koro jok pinye biro timore nade kalure ni oduma kelo mogo to moge ma jomoko ero chamo kuon ahinya keni joko koro bo chako chamango gichak chamo mchele kata chapat kalure ni sani koro nok mar oduma nitiere e pacho kae. Sirikal onego be ni nene kaka nyalo konyo jopiny. Sani ngima oridore ahinya kaka sirikal nyalo timo gimoro amora mar mbeko ngima ne jopiny. Kalure ni gigiteko timore to japiny mani kawaida jogo modak e kadogo economy ema nyalo wacho ni nyalo bedo ni hinyore ahinya. Kalure ni wanyalo wacho ni gidak from hand to mouth. Matin magiyudo en mana mar manyo chiemo. Koro dhi bedo matek ma ahinya ka mogo kata oduma kosebedo nok mar oduma kosebedo matin manitiere nyalo med nengo. Mafuta kata mo koseidho yudo gima kamano nyalo bedo matek ahinya. Yes, lakini aneno kanyo nitiere geno kech jogo mantiere e kembe mag loso mogo Joyce giwacho kanyo ni gima nyalo konyo piny Kenya en ni sani sirikal piny Kenya koro ket nonro matut mondo jogo ma osebedo ingeni nitiere jok ma pando stock mago nitiere jok ma nitiere koro otim nonro matut ma jogi koyudi to kawnegi okang' mager nikech gine ma gimiyo piny Kenya bedo gi chando kendo jopiny medo mana ywak. Erokamano ahinya Diana. Anno ka koro ne walidho na lidha joneno magwa moko kuom gigo weche momi pek e oboke mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Mitida wache wach ni mogik ka waloro nonro mar Gaset Kawuono. Aparo ni wach na mogik Joyce en mokwongo goyo mos makende ne jopiny Kenya kaachiel kod jo odhaya, mostly jo odhaya kech wawito wuodwa ma ibiro iki. Kata kamano to ng'eyo ni kata piny tek tich nyaka wati chiemo nyaka wachiem dwaro pile to yori mar tich miye luor to kiko bed yo mahinyo ng'ato. Erokamano ahinya. Nyaka Ramogi Ajwang'e gi kanye mochopo godo e giko mar nonro mar Gaset Okinyi ma kawuono kane antiere kae kod jafwambo wadwa Diana Olonde kane walidha moko kuom gigo mantiere Gaset mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Inyalo kawo thuolo mari mar mondo mi inyiew Gaset molombo wang'i Okinyi ma kawuono ibed piny isom e yo makare. Gi kanyo wabiro kawo yoyo matin kwaduogo wadhi mbele kod chenro mar rupinya era kikidhe mabor. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort.